Kefiado en gidhongere iluonge ni Kenya Female Advice Organization. Wasibedo ka watiyo e tiego mine nyaka gi chuo nyaka yawuoyi gi nyiri e gweng' mondo wayud ka ratiro mar dhano e kit chwechgi gi kuonde mopogore opogore giyudo. Koro gimwatimo e Kafiado kanyo en mana warango ni ka ng'ato ntiere e kuonde mar puonj giyudo ratiro gi mar dhi e puonj ma ok migi jwang'o. Koro kata sani watimo gik moko mar nyithindo mantiere skul nyaka jok madhi e kuonde miluongo ni TVET. To kendo sama watimo magi to warango ni dhano sama gintiere gweng' kuma gintiere mopogore opogore tiego mane maginego ging'e mondo ratichgi kik rochi and kata sama ji wuok kuonde magintiere nego bed ni ging'eyo ni piny kaka wacho nego ging'eyo ni nyeko giyud gik moko kuwa kuom sirkal mamalo gi sirkal mapiny e budget mondo budget ni okony kaka loko ngimagi. To mogik bende wawacho ni nyaka wariwre gi oganda mopogore opogore mondo sama wariwre e paro to wariwre e timbewa to wanyalo miyo kaka wan ka jok machulo ushuru wabed mondo wayud kaka waloko piny nikech duondwa ema momiyo gik ma konyo dongo pinywa wabedie an kamine waboyudo kaka sama loso e weche wagi tiyudo ka gik machandi e odi ata gik machandi kata kuonde mopogore opogore duondi nyalo bedo kanyo mondo yud mondo kaka iyudo lokruok mopogore. Erokamano ahinya Easter, ahero kaka iwacho weche motende kod ratiro chiwo duol kata golo duol mondo mi winji kaachiel kod loko piny. To king'iyo malong'o magi gin mise abende jatelo jaod bura machon mano kanyo Mama Phoebe Asiyo noketo maino mokadho noneno ni ratiro mag mine ong'i kendo ne malong'o tend mine bende noteo mondo mi oneni ongirore yo makare bende noteo mondo mi duol mar joma mine owinjre kaachiel kod loko piny kotenre kaka oganda neneno jogo mabende gin jo amine kotenre gwechego mag telo. Nyiswa ni to in kaka jatelo mabende sani injera tije kendo mano ok en ngadho matin ahinya e riwruok machal kod